kamanyoga. Nitakuwa na furaha ala ukiwa na huyu mtoto wangu nikipata bibi kamanyoga. Haleluya. Bibi yangu kamanyogwa. Haleluya. Nitaacha kuosha sufuria kila siku nikipata bibi kamanyogwa. Haleluya. Bibi ambaye alikuwa na sura mzuri. Haleluya. Oh, haleluya. Ibed buda ka Jaduong. Sama bero wer mametno. Chieng' moro ruoth biro neno na. Bed buda ka. Ruoth kose neno na abiro yudo mama marara. Wewe. Beda ka Jaduong. Wenda na mit. Nitakuwa na furaha kule tu mbinguni nikiwa na huyu mdogo wangu. Haleluya. Kiswahili tema thago wa jodongo. Kata obedo ni Kiswahili ne thago lingaling. Nitakuwa na furaha kule tu mbinguni nikipata bibi kama nyogwa. Haleluya. Nyogwa yangu alikuwa mrembo sana. Nyogwa tawer ni mamete ndi. Takia kata ruoth chieng' ne meny na yude kata moro makonya luoko. Osebedo ndalo mang'eny, nikipata bibi ambaye anafanana kule tu mbinguni nikipata bibi kama nyogwa. Haleluya. Beraina. Idhi nade? Adhi maber. Idhi maber. Eche ine machien kitega ka dhawo maduong' omakacha. Biro ma serious. Abiro ma serious. To koro rekodi. In pile koro mana kodi kaluoko sufria chani. Kawuono ber ni. Ibiro kawuono gi mrembo. Ma baba wuo mini kelna. Aneno ka ibiro gi nyako ma serious. Ma jaodi koso. Iwacho nang'o? Ba kelo ni. Nyako ni nyar dak. Chunye le. Nyar dak. Ma nyako. Ma. Ato be kaka neno nyaka buo. Nyaka buo. Iti nyaka buo ma dot maneno. Aneno ka we mako kuonde go. Nyaka buo ma dot maneno. Mani sani apani duongo koni gimul kuonde go kanyo piny ne potin. Echa nyaka buo ma dot man. Oh, nyaka boch ma kocha. Nyaka boch ma yo wagire kocha. Okay, wuoi matin endelea. Akelo ni nyako majaber. Wuoi matin timo maber ndi. But It is finished. Nitakuwa na furaha nikipata bibi mzuri kama nyogwa. Haleluya. Nitakuwa na wuoi matin wenda no ngiendi polo okrwak nyaka ngela. Ma Jaduong' ni wera ngono. Jaduong' to mama sa. Nitakuwa na furaha kule tu mbinguni nikipata bibi mrembo kama nyogwa. Haleluya. You don't know why it's going on. Nyako majaber. You are a failure. You are a failure. You can never make it. You can never. You know you cannot make it. We matin dwa tieka nango. Odwa ng'eyo ge odi. Awacho ni dwa tieka nango. Odwa ng'eyo ge odi. Kana puonja sando. Awacho ni mato. We matin. Odwa ng'eyo ge odi ka. Adhi ng'eyo ang'o? Odi ka. Odaka. Jesus! You are doing wakako. Ikelona. Really, nigga? Man gi luo. Kaka ni ka wange chikore. Chikre mane kidwang. Continue. Ochunga koda tin moke biro duo. Ma biro duo kore koda. En timo maber kaka
It is finished. Niki pata bi. Koro mabe tu. Tungo ne verbi. Kato per ninyo gwang no we. Nyo gwang mato non deso. Rito moyo gwang ne si koro mangu. Koro wang si koro moe. Lugu konye. Ok ni konya ke. Ya me mato kibanda. Sania paronia. Sania wani. Na tempo kaka nya. Ini ne de manyo nyako mo ne ikabua. Okole. Mo ikele. Jesus! Hey. You don't know why it's going on. You can't never, you know you cannot make it. Character the same, the same. Yakomo yora hera ora chuo do gachen wochen gi. Iwinjo wuoi mati. Ikuodo wiya gi wendo na. Ikuodo wiya gi wendo. Kelo ni gwe. Mano nataka coach. Wano wabe. Okoja kwa coach. Anado. Wano wabe. Awacho ni ne unyalo dok timura doga. Nyathina ni okoyo wari. Sirikal konya pidhe. To kata kamano men jaki bentie babro kata manyo men jaki owe gi sura. Indo gi kwe. Adonga lowa. Dongi Manye moro mabere kaka kijende wete wuok. Inyama jo ndayo moro moti mana nyuol 1907 tato nyuola 1950. Gabi oweri gi Jaduong. Nyako moyo ni gikawo nyako moyo gigni 50 gitingo gi kelona. Kiwe na bere. Ya wate ma edita kuwana pura. Magita ngoma nene dir rot kai. Ipenye ngowa. Magita ngoma nene dir rot kai. Ana nyisunia. Arsani ko kinyal liko na me. Dan mago ko chuna. Ne juma lo changamuka igole gik manene dir rot kai.